Anyalo goyo erokamano ne judiciary to gi law society of Kenya mang'eny nikech wasetimo yore ma wanyalo konyogo wananchi mondo kik ohinga gi geng'gi. Mokwongo judiciary nigi pro bono system margi mokwongo. Kanitiere especially capital offenses, murder. Kubedi in gi makosa mar murder, to kidhi e court under Article 49 of the Constitution, ma right to fair hearing, ikuongi mi wakili at the state's expense. Mangiso ni judiciary at the end of the day chulo wa pesa ki represent an accused person. Number 2, LSK be nigi pro bono system gi ma watimoga during the legal service week, like the legal awareness week, like this one. Koro pro bono nitie diriyo. Kaka sani Kilgoris kumae kuchocho. Ni neno case mar nyathi mano bedo defied kadhitimo monegi kadhitimo KPSEA exam. And as the advocates of Kilgoris, we have decided that we are going to represent the family at pro bono level. You see, Matende ni en nono. Ma en nono. Wabro chung ne familia mondo nyathicha oyud ratiro kod familia mare. Koro mano pro bono on part of the lawyers. Judiciary okelo no mediation. Mediation, Chief Justice also launched mediation in different parts of the country. Mediation, with the court, who file case, unyalo dok dala winjoru. Samudi winjoru dala, ungen wakat on several expenses. Ubiro ukelo court, manu tie kochon. Uwinjoru, onge amadhi chulo wadgi garama nikech it is a win-win situation. Aya, nitie alternative justice system. AJS was launched by the judiciary in different parts of the country. Manobe, it is cheap. They have also embraced private mediation. Private mediation timore nade. Inge shida gi jirandi, inge shida gi ng'ato ma utimo go ahala, udhi ubet kachacha uwinjoru, kusebet uwinjoru, to ubire kot to register gicha. Ingeni pesa ukudhi tiyo go mang'eny. So those are some of the ways mwatemo go mondo kik wa lorne ji oko jomo biro seek justice. Ka ng'ato biro modho, iyaone yo obiro modhe soko. Okiket na wenga. Doge kamane kaka watimo. Ang'eyo ni isebede ground ahinya to mano mar neno ni jopiny oyudo ratiro mar geyo makare. To kwa ng'eyo adiera bende jopiny nitiere kod ng'eyo kotudore kod legal awareness week ma usebedo godo chakre wuok tich nyaka kawuono odiochieng' mogika. King'iye kata kumiwuoke Kilgoris kono Southwest branch. Bende jopiny nowuok oko mar mondo mi gibi gipenjwa ne penjo makoni kod kocha kosen juma ma okinde owuok oko kendo golore maginyalo chung ne jopiny eyo makare to jopiny ok ong'eyo kotudore kod gin. Bende jopiny ong'eyo adiera? Abiro wacho ni watemo mondo wachopne jopiny. To ibiro yudo ni as much as no chopo ne ji, ok onyal chopo ne ji te. Especially those who are from the interior, joma marginalized. Nikech samoro ng'ato nitie kuma kata social network onge. Social media onge TV. Odingenade nikech most of the time ibro yudo ka we communicate through the electronic channels. Koro that is still a challenge ma we can try and look into that mondo we maximize jok mwachopone. However, we do as much as possible. I do commend LSK gitimoga tijno nikech we really try to enlighten people ni wan gigi makame biuru. Otherwise, poko wachope kiwango monego bedni wadwaro. It is still a challenge. Yes. Matene ni podu medo mar mondo mi uneka kunyalo chopo ne jopiny duto. Exactly. Gaka higa watemo ni this time watimo ngo different mondo ji obi in large numbers. Igani usetimo ngo mopogore? Igani I would say sani a lot of the youth embrace social media. So that is where at least we get our audience. Even in the villages, some village people in the village, nitindo near TikTok, nitindo near Facebook. At least kidi on YouTube, you can get something there. LSK is on X, they're everywhere. Koro watemo as much as possible. Nikechangeni internet at least tinde ni kuondo mang'eny, but poko chopo,